Ang'o to timore ma nawinjo nomboto law manyo mana wuon gi beti dala ka. Wach biro na mana chiro. Ana kama timo wako. Gamo. Bana jadumu yuare kwa mok per kwa. Linda sio ni watu wema latest. Ne Linda Omboto nokelo sin. Omboto ge mna beti. Beti. Omboto manyo wuon gi beti e dala no. Omboto luore dala ma manyo wuon gi nyaka e cho. Ana neno ko Omboto kawo beti. Beti no kawo kendo nowuok gode ot. To koro kuma nodhie gi beti ni gi gima notimogo nokanyo nikech ane ot noweya iyo. Okoni ko no luora. Ngama no gemo na. Bimu gemo ni. Wachandre kod nikech wayo golo wa oko. Wayo donge mo gemo na kod an kod gi chi. Hey. Apenji Omboto. Ni mani bobo gi beti dala ka. Baba. In kaka baba timur gi nyageme dala kamo ya nyuma lich. Ino kine. Okinyal wunda ni luora ticha baba. Inche baba guti wunda ni luora nade. Nyathi mono motero techo machalo tipo nyugo nieri. Ina ga chandi. Bwana. Ibukri ilando ni Omboto nowewa. Kadi bwana ginagoye bwa. 3 4 5 Aya koro mi afro jam. Explain ni bwana. Bwana ni peng. Peng marabure mawinjo Lie down. Nakadho rabur ka jo penga ya tawinjo ka gila ni ka mutu wanega. Jijo gweng weche loso bwa. Yin. Yo mani tinda le. Abro maki. Jadolo, you wanna dig in the lake, Manolo. Jadolo, akwai mondo ilandinjili maradie. Niri mabwenga, iwono gihera, imiyo waketo utewa jadolo. Jadolo, you wanna dig in the lake, Manolo. Jadolo, akwai mondo ilandinjili maradie. Aló. Iba a lor kanye. Komewa. Sasa to kanisa miti merus. Kanisa mane? SK Church. To karo kombewa jopengi nyalo ka pesa dinya kanyo. Sawa asilimia chelo kuraj. Mia chelo kuraj abira chobo inga musiepa. Aneyo. Odi? Karibu. Viki. To elimu wa? Alimu? Karibu bet. Majegi ni bedu kom. Baba toiru kom. Kombe na uso. Ni uso kama nani? Kombe na uso. Na logo dich na moro. Dich monti mano dia. Pronomia na uso kom. Mane ome na uso. Baba in kaka wasebedo kodi, ing'eya gimoro amora kidwaro to bet pinyo we ang'ano moni nyisa ni nitie dich moro kar kawo kombe uso. Ini penya kombe tan chunya let. Chunya let. Kendo chunya let. Kidonja to kaendi
atichako ng'i gi piny tin piny nyaka malo to kado ka ng'i ka gichal koro chunya lit kaneni. Baba chunyi kuro lit, chunyi lit nadi ya baba yao. An wach mokela ka abiro mna penji ni to kara wacho od chande. Obed nango makata kuro sani ne ka biro. Chuna na we gari koch chande ka biro ka gitienda kendo baba yao. In gari yemineno. Gari yemineno gi ot mani gero rooms 4. Gari yemineno. Gari yemineno to adwaro ni mondo mi ibed gi dichuo. Ot eminyisa. Mondo adhi adonje ot. In midono adhi amjono wetena. Mondo dhi tuge pap. Ot pap medala. Adhi midono wet mochigre e kom. To yinge ka chala itamu kilo na nyikwayo. Itamuri. Itamu kilo na nyikwayo itamu yudo dichuo. Dichuo emi yudo mondi ko ka nyikwayo biro. Na sisi ni giri moro okabidwaro. Okabidwaro giri moro, okabidwaro odi, okabidwaro pesani, okadwaro gimoro amora mimiya. Okabiketo ni an ma jodongo wete na luonga na dhi chama arus mag nyigi. Tambe angi nyako mno bina chama arus ne. An mara ni biro chama arus ne karango. Ikendi karango. Gima timore machielo ni a ot migero nero abiro dhi kawo kisero dichuo ma gisikolo na nyikwayo. Nyikwayo bado na mamari minyuolo gi dichuo miyudo ok adwaro ma oko. Aol gi chamo kek mag nyiji. Karo nyara ndie. Mno bina chamo kek ne. Aol go. Agero ne winyo maber. Giri moro mara ka bikawo. Obed ot. Pesa. Gimoro moro mibiro miya ka bikawo. Nyaka chieng ni kel na nyikwayo. Mabiro bede dala. Odno abiro donje ka semi nyikwayo dala. To mana mari wuon. Okadwar chuo ma oko, nyithindo ma oko okadwar, adwar ni sebede keny. Ka giwinjo wachano, obed kamano, period. Kel simu noga. Dempe yoronga. Simbi, kel simu noga. We. Kango. Odi kango. Odi sini. Kore radi radebe mwenyewe de radi de Thunderous man. Kakuneno ni the 50 kg man ngeta kok mana lolwe chieng picha dek Sario Ginus umetoka nje. Ha! Time out warumbwan. Mbati Radi mbatieza mbelelele banga ngata bwana. Ai
Botti lele. Eh, buona in bignalo buona. Buona in bignalo buona. Bukan nyaleo. Ayah, itu nggak kok jalo ya. Mana itu ngene dia? Kalian betul ke? Ay, kamu ini romantik. Sit slowly. Dia gimana romantik ini dia? Sit slowly. Hah? Bata. Iya ben. Lagi nih. Next. Ini. Man. Mana kau bedu kan? Dada ini nih. Nah nih. Ay, nek aku go kat siya. Manya kia meliche bele dulu meliche ma. Dada ini lu gini aja. Dada so. Datas ya. Dada begini nyingi no. Mai dada mau menangis saja. Ini ke problem begini nih meliche ini sama meliche. Kurang ni. Dada ingarak. Antuelo. Kurwanya lu udah kariyo mo kunyi wajib ya. Sa wa los gidana ni wajib udah kachi. Wanti nyame wa ka ongi ma sekretare. Ome. Daka chela los gidana ni. Chela los dada. Dunyo ngara ka. To soda Miguel Amado. Ome. Bela musoda ntie. Kijali. Ai. Kata Quran kan dulu sama baik. Iger, ikwanya gimado. Takilo ni habari mabere mawili. Chunya okore rangi mechwani kabisa. Nketi ine wati na makura dongo kane. Angeni wati dikatido nani, okeni wati ni moro. Ado muna nyisikendo, ni ayudo majo. Tongani wakao. Te wati mana kilaka monda pini. Kachako ni chaka ni timbi kwanya, kachako ni timbi kwanya. Ere por kumane kidigi joka. Kunga miyudan. Ba. Oko biloyo bena digi ni mane se bono se biloga digi joma mako mane se biloga. Baba winji watch. Baba binge ala ni watch. Oka nge ke pokane. Baba ala no sitiranya kada lagi. Asene no minalana nge joda lagi lante. Baba kitera maila ala no era go. Kitera. Baba waero regalan mo waero makat wang ni baba katu nyisango. Ala na se betgodo. Baba okan bidwaro ni get in ben. Macha ni ndalo baba. To sani mabendala. Baba weya mondi wegalan ala na ero. Waero regialan. Waero baba makata dog mabro biro ni kende kalan kelo. Baba ibro makukata dogi. Ni karanyarani nata mudi ngiralan ni nango. Bo. Ala denne. Mokuo. Oko bijalo joka. Era dira manti ku malan. Alani eno poguri na ko. Daga sibit ko de manene babu poguri. Era mantiri kindagala. Watchman tie. Ngiwanga tie. Watchman tie ni ambe da gombe chamoke. Kaka si chamoke majo moko. Joka kani chamoke. Tani pia mazimi ama mazil. Baba ini chamoke. Dobe de mormara monda ambe ya luonge jodongo wete na gabo chameke. Baba winji kaka chamoka meki. Mokwongo kani idhi arusa. Unago bena se Arus midhieno. Kon jogi goe koni arus mabiro en mar nyani. Winjo. Kanyo wanyalo dok chien matin. Kage temo mora matin lakini ok ahinya beruok jadira mako kanyo poka bedo go to mak mana arus. To kek nyaka cham nyaka joka bobiu chame kek koni. Moloyo ambe chamo meki to gi nyiera. Alandi mi yudo sani ni. Maber nino. Ok ubuti marus kala poko biro. Adwaro lan ka. Adwaro no bet piny ka muda nene.
Dongen ma. Kusen mana? Udah. Kusen. Ini musim benar. Ini mama kan. Gimana kamu tahu itu phone? Take no umechoka. Twende place ukule kitu na. Release good tension. Twende. Yes, auntie. Koro soda yuma mo. Tapi koro chitimo ga nango ya. Aha. Koro kaka bang kanisa kama kise kusumpango. Ango Hapo mtimo. ndio mama idot. Budo ya. Taki bibu be kata kijok manyamisha ngwe kani ya. Bano shangwe tek man. Anya teri kata baya wadhinya muare chamrech. Kata nitire ga hotel moro kacha mama nonge chwako ganda. Mera eno ganda ma supu poto siwaya. Mera kidogo ile hitapat. Werie. Dong mana to mecho. Kore pima mana kichapat. Kunega nya teri te. Kasbe Ndi kamoro wanya biro kata buto kai. Kaka iniro ga chioma ni. Dong oganda kamai. Ano ganda kachama. Kata nyukalo ko yero ga. Koka magata gik mameda ga ngufuwa. Mama kachama. Wakati koro wakilala na wala nkoro video biro pite kwa mama. Wala biro pite kwa mama. Okini ya monda mio me pesa zande ete mangodo kumbikivu. Pesa, nitie yo pesa nemo, yo mia pesa, awa ni pesa kadwa. Awa ni pesa kadwa. Baba donge setamuri. Gidi mo na wajino kadwa. Nyaka ching na ne ala ngati mi uluni ala no. Adwa ni mo ni bere gi kwayo. Mano ke ni gima chando chunya. Baba koro le pramu bada mitaenda wewe wewe. Pesa, awa ni kadwa pesa. Pesa kel pesa. Pesa na kakawan ke jidunguru, pesa na kakawan, pesa kanyalo weyo. Pesa npuka uwe no kadwa pesa. Baba donge wacho ni girumor. Okadwa pesa. Pesa okawa no kadwa pesa. Baba kori kona mia pesa. Pesa no mia, pesa no mia. Okay, vino kadine. Baba ni yawa. Mala vino kadine, kasa moro no ni samoro ni tuanya challenge. Pesa tuko. Pesa kurutie. Pesa kurutie be. Baba ankora dua nadhi yo. Gari na we marach. Kora dua nadhi angina na boshi ni samoro. Pesa no tauro ni simu. Mana sani ka wuok adhi gari ka na wod pesa ni simu. Koro pesa no. Mamu bino ko tino di wuok. Koro udhi duok. Sapado nyalo duko sidu. Sapado duko sidu. Okay. Imende. Koro aparo ni itim ka wacha no. Adhi jimo kana misa. Koro. Koi chop maber. Do iparo wach. Sawa, sawa. Sasa. An mingoto na wangina. Ilonga ni jaro. Kegolo wudo kaka pambara chargere gi doge jaka siri luna kidi woi makwach woi materengeny. To gi mumora ro. Ni ticha dek sario ginus. Wan kodu Elolo TV, waneno kodu Jadolo Omboto. Let me relax.
Pero sini itu. Untuk mana? Nomor boleh. Sawa. Tapi gimana manokin? Sawa. Sawa. Kare iwinjo manok tek ang'eni soda kama gi donut kata makati wanya winyore kosinana Sudah ripoti madhoge mkati. lakini ok tek gima an sure ni ko bayo kata gi 200 kama wawinyore dong nam kucho to pakidhiega Miara be pesa nuwuok nitera godo out. karene weri gi wachno an ga piko koro kar transport kanyo pesa ma transport no wakita kore chiemo te gimoro amora midwaro obed slippers obed kata blada mimako go yier wich gi anya nyiwni te kata study magi gik maingo dong'e ng'a rile gwenka yawa Kipima. Anyara kwa patu makwar. Umoja. Gir 90 bob. dong'los na Beef da 60 bob. lagi onge gwanza kikine maracha ahinya kosinena berga kata samoro ka abede gi namba ni wanyalo chat matin donge Hapo mi bange. ne tim kama kata nyaoro niga kata credit moro maten Credit matin tiwacho godang. Credit masinga pa. dong inyalo kawo go free SMS to ikine o chat go matin dong wanyalo chat ya wadanga koni ni kata ntie signboard moro ma Coca-Cola cha Korona debe. Era unye pak ni dadi. Kiki mi wacho tego. Emi luonga neka. kamano ila ni ndo kikona Kata ingik mi wacho go. Iwinjo ka gimoro. Turangi marachi ya gichamo ganda yawa Kipima. Anyara kwa patu makwar. Umoja. Gir 90 bob. dong'los na Beef da 60 bob. en mana ka winjruok yawa Ok ni winjruok. Inyalo na. Ready. Hey. Sheme. Pinyo sembre. Na kaushimo ne madhika. Into say. Anu adeo. Aya, don't 100. So utamitieko? Masa chako noromo. Manu wadhi kamelesa. Aya. Hey. Sawa chop maber. Kik ng'ato chandi yo kanyo mera. Ready. Ageno no kigoya nomo mera. bwana kare nyako ne dwaraga bwana ni stadi ga pek Study gi pek. nyako no ndonga mi life pero wadi pero gima apo maka okudo wajmani I love you bingeni okofunyo no winjo Okofwenyo ni winjo. bwana nyako to seran kaka ng'eyo an next time koro Nyako to seri. tie dhok moko na dhi nyiewo Ang'o mane wacho ne miya mistari go mona non ni penj sani ka. Miya pia. bwana doga pimo ne kaka nyakiri nyamware kaka nyalo dhi nyiewo ne bwana oganda mochiel matati Nyiewo no ganda. Mochiel matati. stadi bang'e nohero bwana jaman nacha ang'e nigi stadi moko ma 25 manyilni bwana Sawa. slippers bang'e ne nyako rwaki makwar umoja Nyako rwako moja. bwana nyako ta bwana okapar kinya yudo dichuo manyati the ball Radi. bwana dong yie Omere fuo. In inyalo sero mana nyiri modenyo kata mon moko motar kuonde onge gima in go. Jadolo, akwai moto ina nijili ma
Thank you.